Karibu 21st century skill areas. Jopiny ma Siaya yudo puonj ewi tiyo makare kod yore tudruok masani e jiwo yuto margi kendo ting'o malo chal mar ngimagi. Kokalo e romo mar ndalo ariyo matimore e chiro ma Kala e kaunti ma Siaya mar chiwo puonj ne riwruoge e tiyo makare kod lony ma nyasani. Okang' ma kamano igeno ni koro biro konyo jopiny e bedo kod ng'eyo kendo miyogi ripot kata miyogi yot e tayo chenro magi kokalo e mbui. Puonj ne jopiny timo e kinde ma sirikal medo chwalo chenro magi kokalo e mbui mondo mi okony jopiny yudo chenro go kuonde ma gintiere ma ok ochuno ni gidhi nyaka e apise mag piny owacho. Leveraging on them to initiative. Internet exchange points, I believe that gisani internet e gima duong' ma kata pinje mamoko osefwenyo ni ema bo chano or kata mabo terowa mondo wayud dongruok manyalre. Sirikal gisani bende oseyawo gik mang'eny ma ka ionge internet ok inyal yudo. Koro wakelo internet e kor gweng' e yo mayot manyalo konyo ng'ata ng'ata kata joma ni piny manyalo kelo gi malo. Koro kawuono wan gi migape mopogre opogre moa e bad sirikal, moa e gweng' kata mabiro ka konyowa ma waluongo gi dho ngere ni development partners. Wadwa nyisogi ni ka wariwre kanyakla to wanyalo kelo internet makonyo oganda te. Kwa hivyo sisi kama wanakamati wa Association of Community Networks tunataka kushikana mkono na serikali kuhakikisha kwamba kila kijiji kinapata mtandao na nchi inaweza kusonga mbele kwa kutumia mtandao. Jopur dwaro mondo mi piny